appreciate ni nitie some projects ma dhi mbele courtesy of PS Raymond Omolo, ma wuod korwa. To PS ing'e ni en jatich mar sirikal, ok en ja political party. E UDA manyokete kanyo. Nokete ka ng'ama ong'eyo gima timo madhi timo gimoro, ok ka en kacha ka ng'ama oyier gi UDA. A wawuoyo e joma ne uso party mwalo kucho. Pok awinjo ka Rei uso party e kor gweng' nikech ok oyiene uso party. Jowa mane uso party ne gin joma bita manoyombi, kaeto bang'e bibiro nwang'o ka majority of them nochako support UDA koseloso sirikal. Ok nokonyo UDA loso sirikal. Mark, donge mano to adier, owadwa? Adiera matin. Gi joma odhi odonjo kucho, gima noselosi ma gikia kaka nolosi, ideologies gang'o mane joka nigo ne gionge go. Gin koro bang'e ka igi osewang'o yombgi koni to gidok kocha, which is okay. Sani koro wan gimoro achiel. Gima wakwayo ni mondo ji omakre amaka. Joma ne nigi paro kocha mane nyalo dhiro sirikal from the other side, kelonwa development, jowagi be manyalo timo koni otim atima mondo thurwa obede gi dongruok gi lokruok ma positive, ma kiny wanyalo wacho ni sama wachiwo expert wa odhi konyo President Ruto tich, ah, ma gi ma otimore thurwa. Adwa appreciate ni Homa Bay nitie gik matimore miwinjo mag national government. That is okay, it is a good thing. Ka mano wanyalo extend e kuondewa Luo Nyanza ka malong'o kendo e Kenya mangima, to nyalo bedo maber ni mondo ka President Ruto otieko tamne ni to wan gi gik ma wanyalo siemo ma kiny kata kodwa biro go mbaka gi jowa nodwaro ni mondo wamiye support, to wamiye support based on gima notimnwa kaka oganda, lokruok mwaneno ni pok nwaneno nyaka ne piny chakre. Mano waonge go gi problem. Jowa ma jo UDA ma kocha ema adwa kwayo ni gin jo ODM gi chunygi gin en en UDA. Ka samoro koro president dwa biro to gidwa nonegi ni ne wan kodi, ne wan kodi, to chunygi to pod ni e ODM. Adwa kwayogi kaka chair ma Migori ni waduoguru wateg party wa mar ODM, nikech yot nwa dhi go mbaka kendo timo winjruok ka wadhi kwayo kaka jo ODM momakore kanyakla, moloyo Mark Matunga ng'at achiel madwa wacho ni en ja UDA mawuok e chula Rusinga kende ng'at achiel to odhi kucho nodhi kwayo, onge ng'ama biro kawe serious. To ka giwuok kaka leadership mar Homa Bay to gidhi kwa gimoro kucho, kata giwuok kaka jo party mag ODM ma Homa Bay to gidhi kwa gimoro, to kata ng'ama ikwayo ni ng'iyo gi gi wang' maber kendo nyalo dewogi. Omiyo Ing'eni awuoro dhoge mit kaka ineno wachono. President Ruto bende dware seche moko, ing'eni onyalo penjowa. Donge ineno kaka ndalo moko